ipado jasta to mano nyiso ni wan duto kaka jofwambo gi keyo wabo wuok kanyo. To awacho ni kwasewuok kanyo e weche mag ng'anyo gi, ka jofwambo gi keyo nyalo loko tokgi, obila to gi jomahundu boro timo weche madongo. Emomiyo awacho ni statement no ok onego bed ni wang'iye no oboro affect jofwambo magister kende. Kochopo kama koro ipado jasta, opo ni ipado jafwambo gi keyo kamoro amora igoyo gi kidi, mano nyiso ni jofwambo gi keyo duto te wabiro kwayogi mondo giwuog kanyo mondo gidhi rit ngimagi. Mana kaka Godon owacho ni ok onego bed ni ilalo ngimani, ok onego bed ni ichwero remo sama itiyo. Koro kochopo kamano wabiro neno ni remb jofwambo gi keyo chwer, to wabiro kwayo jofwambo gi keyo duto mondo owuog kanyo gidhi rit ngimagi. To mak mana ni mano kotimore to Jaazimio ng'e ni mano biro yawo dhoot mar mahundu, nikech ka jofwambo gi keyo onge kanyo to mahundu mabiro timore kanyo, jokuoge mabiro biro kanyo, obila madwa nego ji tipando, obila madwa mako mine gi thuon.